Erokamano ahinya kuom kete e wang' jowi mar Ramogi TV. Wanono ndiko okinyi sabato maler ni to an gi Elder Gordon kod Elder Moses makonyowa nono ndiko okinyi ni. To kendo wanono ndiko mawacho ni ote mar msalaba. Wasepuonjore maber ni Paulo nokawo msalaba nade. To kendo wasewacho ber mar msalaba ni en mane. Sani ka wachako kidieny mar ariyo ni wadwa dhiye ng'ama nogure msalaba. Yes. Elder Moses, ng'ama nogure msalaba. Erokamano. Ing'eyo, Paulo oor mana gima nowacho manyocha wawacho chieng' cha. Ni Paulo no oluong gi Yesu Kristo owuon, onge ng'ama noyalone. Omiyo gima noluonge mondo obi oyal, ma ote ma nomiye mondo odhi oyal, ne en wach mar msalaba. Amen. Mano omiyo msalaba oting'o molo gimoro amora. Kendo Paulo wacho kata niya, ni an ing'e nok oluonga mondo abatis ji. Nok oluonga mondo abatis ji. Ok onyiso ni batiso ni batiso rach. Ah ah. Paulo ote manomiye ne moting'o mar msalaba mar Kristo. Ok mar mar ng'ama chielo, mana mar Kristo. Nowacho niya, ing'e ni kawuono jo first century to winjo gini maler. Nikech ing'e ni sani e 21st century ka kanisa ka kanisa nigi msalaba moro e wiye. Koro omiyo kiwacho wach msalaba to ok giner pekne ahinya. To jok machon ka nong'eyo gima msalaba ne en. Ing'e ni Jarumi koneno kama msalaba nitie to oneno iluongo ni kizungu ni death penalty. Mano e gima oneno kanyo. Koro adwa mondo awach gimoro ka niya, Paulo wuoyo kuom msalaba mar Kristo. Kristo ne ema nogure e msalaba. Nowacho sama nawacho niya, ni Kristo kama nogure e msalaba cha, ing'e ni richo manotimo to ne onge. To richo manotero Kristo e msalaba en richona kaachiel kod mari. Ema notero Kristo e msalaba. E kuom msalaba no ema wayude warruok. Kuom msalaba no ema wayude geno. Geno mwawuoyo kuome ni en geno madhi chamo ngima mochwere ma nyaka chieng'. Koro omiyo gimachielo manadwa machak awachi en niya, en rieko kata teko. Ing'e ni ng'ato nowachona wach moro niya, ni ing'e ni kama fup Nyasaye ogike, kama fup Nyasaye ogike, ni kanyo endo kata rieko mar dhano mariek manade ok nyal chope. Ok ofuwo ni Nyasaye ofuwo. En mani okelo gino mondo obed e pachi. Koro en nowacho msalaba, wan jok ma jogo malal ne ni en gima ofuwo mok onego bed ni iwuoyo kata kuome. Ok onego bed ni yalo kata wach msalaba nikech jok miguro e msalaba no nowacho ni gin joricho. Jogo mok owinjore oluongi. To ne wan jogo miwaro. Warruok onge ka onge msalaba mar Kristo. Erokamano. Nyithind Isaya wayiuru kuom msalaba mondo wakaw injili ma Paulo ne yalo ne jo-Korintho ni. Kata chandruok ma nawacho wachni ni chandruok mabedo ga e kanisni. Wabedo gi chandruok e kanisni, iyudo ka ji laro pesa jaduong' kodonjo. Ji laro telo. Ji laro weche moko ma king'iyo to kama terogo to timore nade? Onge. Onge. Gima onego bed ni chando ja-Kristo ka ja-Kristo ng'ato ang'ata modhi e kanisa en warruok ma Kristo nochiwo e msalaba. Amen. Amen. Erokamano ahinya Elder Moses ka tieko kodi ka dhi Elder Gordon. Yes. Jok mane iguro e msalaba ne en Nyasaye kende koso jok mage mane iguro? Nawacho niya, Jorumi nokalo chik ni jogo mane otimo richo marachie mogik ema ne iguro e msalaba. Odiochieng' alanga. Odiochieng' ka ji te neno kendo ni msalaba ni iguri malo ma ji te nyalo timore nade? Ni nyalo neni. Ok ni ing'e ni e msalaba e kuma nogure Kristo ne nitie ji adek mane ogur, donge wang'eyo mano? Wang'eyo. Ne nitie jokuoge ariyo mane ogur koni gi koni kato msalap Kristo to ne ni diere tir. Wang'eyo mano. Wang'eyo. To be nitie richo ma Kristo notimo? Nok otimo. Onge richo ma notimo. Gima notero Yesu e msalaba ma nawacho nyaka ne wachaki en ni richona mara kaachiel kod mari. Ing'e richo mitimo ma notero Kristo e msalaba. Omiyo koro ok ni Nyasaye nigure e msalaba. Ah, ah. Jogo manotimo richo marach mogik ema igure e msalaba. To Kristo to ok odhi nikech richone, to odhi nikech richowa. Amen. Erokamano. Kristo nodhi e msalaba nikech richo na kodi. Ok ni en notimo richo moro amora. Erokamano Elder Gordon. Erokamano. Ing'e ni ndalo ma Paulo yalo, ne nitie kaka ji nodak e kinde cha. Ing'e ni yalo kata ng'ama yalo ne ja-Islam ni Yesu ok oyot ka ok Nyasaye ema odonjo e iyi. Koro Paulo ne nigi andaki mang'eny e ngimane. To kata kamano nochung'. Gima temo wacho ka, ni nyaka nwachak leso nyaka kama koro wagike. Ni Kristo en teko kendo rieko mar Nyasaye. Gigi duto te, ni kwatimo ng'eyo kendo warwako Jehova Nyasaye, to ngimawa nyaka koro onego bed ni lokore. Mano omiyo king'iyo koda jo-Kolosai 1 verse 21, Wacho niya, ni chon chon un ne un mabor gi Nyasaye kendo ne un wasike nikech timbe manono mane utimo kendo uparo. Tiende nang'o? Ni kuom tho mar Kristo Yesu e msalaba, koro wan kode kanyakla. Ang'o ma gini temo nyisowa? Ni wan jogo miwaro musalaba nigi teko. Mano Korintho mokwongo 1:18. Alafu jogo moluongi wach Nyasaye nigi teko. Korintho 1:24. Ang'o ma gini temo nyisowa ka niya? Ni kokalo kuom tho mar Kristo e musalaba, ok onyiso kik watiek lesson kwawacho niya ni somo rach. Ng'eyo Ruoth Nyasaye chakruok mar rieko. Andak ibiro bedo e ngimani. To mokwongo chandruok mag pinyni onego wami Yesu. Nikech musalaba ni en teko mabiro magolo masiche, magolo achiedh nade manie ngimawa. To ka wakwa Nyasaye mondo miwa rieko, mondo mi koro kwadhi Korintho, kwadhi e bombe, kwatero ote, to wach Nyasaye mondo mi onene ngimawa. Erokamano. Erokamano ahinya. Msalaba ka ema wayudo teko, to e msalaba ka ema wayude warruok. Erokamano ahinya. Kadhi iri. Yes, Adwa mondo awach niya, ing'e ni jo-Yahudi ne girito Mesia mane dhi gonyogi e twech mane jo-Rumi oketogie. Mane Mesia mane girito. Ne girito Mesia mane idhi gure e msalaba. Omiyo kane iwuoyo kod ja-Yahudi kuom Yesu mane ogure e msalaba, to nok onyal winji maler nikech noneno ka in ng'ama wiyi ok ler. Pache ok ti, ok kwany. Kato ja-Greek ma nosomo cha nong'eyo chik mar Jorumi nikech ne gisomo chike mag Jorumi. Jorumi nawacho ni Jorumi jogo mane richo mogik nigure e msalaba. Koro kida wuoyo kuom gi ja-Greek e wach mar ni Yesu mane ogure e msalaba en mokelo warruok to oneno mana ka pachi ok konyi. In nokisomo chike, nokisomo chike. To Paulo wiye ok okuot gi lando injili mar msalaba nikech nowacho niya, ing'e ni kiluongo ni apostle mano dho apostle en dho jo Yunani nyiso ni jaote, jalno moor. Paulo ote moorego en ote mar msalaba mar Kristo nikech odhi yalo ne jogo mariek gi jogo ma ok jok mariek. Wach machielo madwa mana chak awache, sama Paulo yalo, ing'e ni jomoko nokawe ni wiye ler ahinya. Dong' nawacho ni jo Yahudi neno ka Mesia mane girito mano onego bed ni igure e msalaba. Koro omiyo ka Paulo yalo injili ni ok ginyal winje maler. Jo Greek ma wawacho kande gin ne ging'eyo chike mag Rumi. Men jogo mogure e msalaba gin jogo manotimo richo maduong' moloyo. To Paulo wiye ok kuod gi injili. Ing'e ni gima tinde hinyowa nyaminwa Lorin. En ni wiwa kuot, wang'eyo ni yalo kanye. Ni koteri nitie kuonde ma kiteri mondo idhi yal wach Yesu. Winjo ka pek nitie. To ng'ato luongi niya, amosi ja Kristo ni Ichich. Imoso ng'a? Mi buoka buoka. Ok dwa mondo oluongi ni jakwath amosi. Nitie kuonde moko ma ing'e ni ka wawuondre ni nudhi kama itime nyasi. Donge ung'eyo kaka itimo arus cha. Koro wadhi giluongo ni ang'o cha moro miluongo Iluongo ni reception. Wadhi e reception. Reception kama koro ji miele cha. Mit iluongo ni jakwath inyise ni retire ang'owa? E kanisa. Retire kanisa. Koro mi Paulo to wiye okuod gi injili mar Kristo. Paulo wiye okuod gi msalaba. Kata obedo ni jok moko kawe mopogore. To gima ne mora kuom wachno nyaminwa Lorin. Ni kata obedo noyalo kama jok moko ne ok nene gi pek kamano. To jok moko ne yudo warruok kokalo kuom wachno. Erokamano. Ok onego wawinj wich kuot moro amora sama walando injili. Yes. Erokamano ahinya Elder Gordon Okumu. Wawacho ni Kristo en teko kod rieko mar Nyasaye. Mano ema wawuoye kawuono. Yes. Kristo en teko kod rieko mar Nyasaye. Erokamano ahinya to kendo wayudo ni msalaba ni nigi teko. Yes. Erokamano. Kadhi iri Elder Gordon Gima wacho mogik sama watieko. e tieko ni wach Nyasaye seche moko waseguro Kristo nyadiriyo e msalaba. Timbewa miyo Kristo waneno joma ofuwo nikech watamore luwo. Ipenjri sama watieko lesson ni. To wach Nyasaye ni en fuwo ne in koso en gweth ne in? Samoro wawinjo awinja to wanyone to wadhi adhiya, lakini ndiko mar king'iyo gima nyocha okalo e kwota mokalo, nyocha nono kaka nono ndiko biblos bende wachgi loko ngimawa. Dipo ka seche moko wasome kande waole kaka katekaisim to en fuwo ne wan. Penjo ne jawinjo kaachiel kod janeno. To wach musalaba ni bende omulo ngimana. Yesu to chiegni duogo. Erokamano. Erokamano ahinya. Aduogo iri mondo inyiswa nyingi, namba, kitiekonwa gi lemo. Adwa dhi wach mogik. Wach mogik adwa mondo awach ni musalaba. Ok inyal bedo jakristo kokiyie kuom msalaba. Amen. Msalaba miyo wabedo kod yie kaachiel kod geno mana kaka wasewacho. Wach machielo ok msalape te nigi warruok. Dong wacho ni Yesu kiguro to guro jokuoge ariyo koni gi koni. To msalaba madiere man kod warruok. Koro msalaba man kod warruok en mana mar Kristo kende. Aneno ka jomoko ni ndalo ndalo en ga ndalo Christmas. Oh, ben Christmas adiera a moro cha moro moro machien kani miluongo ni Easter. Easter, Eh, Easter. apa ni wiyi wiyi. Ma ji wuotho e gik Easter jomoko michiwore ni gibiguro kaka Kristo noguro. Ah, mano ok nyal kelo ni warruok. Kristo notho dichiel e msalaba, ji duto yudo warruok kokalo kuom kwan. Emomiyo kisomo buk mar Johana 3:16 wacho ni nikech Nyasaye ohero piny ahinya kama omiyo ochiwo wuode ma miderma ni mondo ng'ama oyie kuome Kik lal. ok lal to obedo kod ngima mochwere ma nyaka chieng'. Koro wakaw msalap Kristo no, wane ber ma entiere, kik wamanye rach, wamanye mana ber kende. Erokamano ahinya. Kapok watieko, wadong' gi dakika moko machuok ka. To wadwa wacho ni relevance mar msalaba ni ndalo manokalo cha gi sani en mane? Onego wang'e malong'o, ji mang'eny joka noluoro msalaba as a death penalty. Ma kinene tiringo. To dogo tudnwago gi Yesu. Onego watude msalaba kaka osiepwa. Mano e gima temo wacho. Ni chandruok moro amora mwakale, mwaneno ni kik wane msalaba as a death penalty. Wane Yesu e msalaba. Msalaba. Wane Yesu e msalaba. Kik wabed to misjudge. Mar ariyo gima Moses owacho ma important, musalepe te ok en musalaba. Warruok te ok en warruok. Warruok maber en ma kuom Yesu Kristo kokalo kuom ndiko maler kaka ondike. Erokamano. Erokamano ahinya. Bing'eyo, nikech ang'e ni watieko. Bing'e ni msalaba no ema riwo ji duto. Jomaranda, jogo mosomo, jomoko, kaachiel kod jochan. Msalaba no ema warome waduto. Msalaba ema riwowa. Ema riwowa. Koro omiyo msalaba no en e genowa. En e kama warome waduto. Oketowa waromore. Kendo ing'e ni kata yie marwa ka, msingi kata foundation kata mise mar yiewa en msalaba. Amen. Ka onge msalaba onge geno. Ka onge msalaba no onge gimoro amora minyalo timo. Kata lembi dhi mana kayiem nono. Tado mondo achak awach wach moro niya. Ok ofulo ni kating'o msalaba maduong' e ng'uta kata e ng'eya kata mana e wiya ni koro nyiso ni owara. Kata igore e dendi. Warruok en e yor yie. Wayie kuom msalaba mar Kristo. Amen. Koro wakete e yor yie. Erokamano. Erokamano. Warruok wayudo mana kuom yie. Gi tim. Gi tim ma watimo ema wayudogo warruok. Yes. Erokamano ahinya Elder Gordon Okumu kod Elder Moses kuom biro okinyi Sabato maler ni mondo wanon ane ndiko to kendo wapuonjre e wach mar ote mar msalaba. An kaka Lorin tapuonjora maber ahinya ma ayudo ni msalaba ni kende ema geno wayudro. Mano. Yudruok wa kata geno ma wayudo wayudo mana e msalaba. Erokamano to wawacho ni msalaba ni nigi teko. Yes, en kod teko. En kod teko. En teko mar Nyasaye ne jogo miwaro. Ok ji te. Ne jogo miwaro. Jogo Miwaro. miwaro. Mano miwacho e John 3:16. Nikech Nyasaye nohero piny kama. Nochiwo wuode ma miderma. Mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to oyud ngima ma nyaka chieng' kokalo kuom msalaba. Msalaba ni en wach malich ahinya to kendo wacho ni msalaba achiel kende ema noresowa. Ema noresowa. Kasto wach machielo mondo nikech aparo wach moro ka. Ing'e ni msalaba no piny nyalo kawe ka gima nono. Piny nyalo kwani ka ng'ama wiye rach e weche mag warruok ka. Piny ok nyal kwani ka ng'ato. To polo to kwani ka ng'ato. Ber mondo piny okwani ka nono. Kaka gikwano msalaba ka gima onge gi tich. To kuom wan to en kod tich. Omiyo warruok wayudo mana kuom msalaba mane wawachono. Wayie kuom Kristo kaachiel kod thone. Erokamano. Nyingi gi namba? Nyinga iluonga ni Moses Majwek. Nawacho ni aa dala mar Migori, kanisa miluongo ni Lichota SDA Church, Buongege District. Namba na mar simu 0734 25 41 65. Erokamano. Katieko kodi Elder Gordon, namba imiwa nyingi kasto itiekowa gi lemo. Gi lemo. Erokamano jawinjo kaachiel kod janeno, an Elder Gordon Okumu. Kadigombo to mitudri koda, namba na en 0720 571833 0720 571833. Kiyie to walem. Wuonwa kendo Nyasachwa, Ruoth wagoni erokamano. Wanono weche matiendgi tek ma ka ok in emidonje to biro timore kayiem nono. Wanono wach musalaba ni kare seche moko Nyasachwa nitie musalape mang'eny. To achiel kende ema nwayude konyruok ni tho kendo ni chier mondo mi warowa. Tinende nitie jawinjo moro mowinjo wechegi Nyasachwa. Man gi pek, Nyasachwa ong'iye wang'i kong'iye in e musalaba. Mondo oloke ngimane, iloke ngimane, orome kodi. Nikech wacho ni kuom adier Nyasache wan ema onego bed ni walal kendo onego bed ni watho. To dinene ni kwakalo kwasomo kuom wachni ni kuom musalaba nitie tudruok kendo ng'wono nyadichiel kendo Kristo miduogowa ir Yesu Nyasachwa manochweyowa. Miwe ngimawa mondo mi olokre. Miye kitwa mondo mi olokre. Miye wuodhewa mondo mi olokre. Mondo mi ka chieng' moro ibiro duogo, waduto wach ni ma Ruodh kuom wabedo wasebedo kwarito. Wadak e piny marach, piny moserumo, piny mokethore, piny maonge geno. Ma gima iparonwa achiel ni Nyasachwa warang musalaba tir, wan ma pod wan gi geno mondo imiwa rieko kik wabed jogo mofuwo mawinjo awinja to ok watim. Kinde ma jaberni, Nyasache nitie jathich nyathini moro mosewinjo wechegi, yie mondo iloke ngimani. Bende alamo ne TV radio TV kaachiel kod radio Ramogi momiwa thuolo mar lando wachni maber. Gin bende kibiro duogo gi piny ruodhi, Nyasache yie mondo mi ipargi. Bende kod e kinde ma sabato malerni, Nyasache mondo mi chunywa ipuodhi, kikone weche duto, kikone tim makare, e nying Yesu wakwayo. Amen. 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 Erokamano ahinya johera mar Injili Ngima kuom kete ka wanono lesson kod Elder Gordon gi Elder Moses sabato malerni ma Nyasaye omiyowa kinde. Ok idwa dhi mabor nikech pod wadhi mbele gi chenro mar Injili Ngima. Sani wadwa mana kawo yweyo matin, waduogo mana sani. Ulishuka moto toka juu mbele za Bwana, nao wakawala nao wakafa mbele za Bwana, Nadabu na Abihu wana wa Haruni walotwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Ulishuka moto toka juu mbele za Bwana, nao wakawala nao wakafa mbele za Bwana, Nadabu na Abihu wana wa Haruni walotwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Bwana asema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. Bwana asema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. Tunaomjua Mungu alotuleta umbali huu kwa wema wake tu, na tujitenge na dhambi ya kuasi. Katika ibada zetu tumuabudu katika kweli, katika yote atasalia kuwa Mungu wa miungu wa kutegemewa wakati wote. Ni kimbilio katika yote yeye atatenda. Sisi tunaomjua Mungu alotuleta umbali huu kwa wema wake tu, na tujitenge na dhambi ya kuasi. Katika ibada zetu tumuabudu katika kweli, katika yote atasalia kuwa Mungu wa miungu wa kutegemewa wakati wote. Ni kimbilio katika yote yeye atatenda. Wanasema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. Wanasema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. Wanasema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. Wanasema wote wanaomwabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwenye ibada tuzingatie mwelekeo wa Mungu, tusije potoka tukaleta ibada zile za kigeni kinyume na Bwana. Bwana atupe moto wa uhai na uvuvio katika ibada zetu na za kumpa utukufu yeye. manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. Inda chwade makamalit ahinya makama ng'olo del jawarwa nosandi kama kamondo changi chunya moseketho chuny mopong' gi richo odwogo loko ngimana. Indo chwade chwat malit makama ng'olo del jawarwa nosandi ni mondo changi chunya moseketho an manaselal e richo nodwogo loko ngimana. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. Osekudho jato mano kaka orwake wiye jawa kudho mawuota twi osana jogi onyisa chaya ne piny ruoth polo ging'ulo law jogi yanyo jawar lwete nene gituche musmal bedo machien kacha noseko chango jalno matuo jawar ywak ka koro remo sase osik richowa oting'o. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. En ang'o misetimo kuom rembono manochwe remo goyo jawa jawa mondo wari yawa en ang'o masetimo kuom rembono manochwe jawarwa ywak Eloi Eloi ginibe chandi ginibe kwedo wiye gichak gidonjo e richo kendo wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa wakwedo wi jawar wakwedo wi wuod Yesu manochiwore mondo othonwa. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng'no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi ma nyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwasi Rajabu Owadga Chieng'. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Nyithindo, ikri ne mor, mor koda mor momedore. Nwang' osiepe manyien, puonjri gik manyien. To duogo piny. Manyiso ni steps te mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudoe thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bayi. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni inyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wach adier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Lulu mag Yesu, warwaki e sabato malerni ma Nyasaye omiyowa kinde. Biuru machiegni wawinjane wach Nyasaye. Biuru sani, biuru sani sani. For I am strong, I know, with Jesus on my side, I can do all things in Jesus' name. For you are strong, you know, that we can do all things. We can do all things in Jesus Christ. For I am strong, I know, I'm glad I came to Sabbath school. I'm glad I came to Sabbath school. I'm glad I came to Sabbath school on this bright Sabbath morning. Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Amor mar rwakou e sabato ma kawuono. Amor ni Nyasaye okelou kendo kawuono mondo mi wapuonjre kokalo e sigana mamit mwabro yudo e muma. Kapok wachako, adwaro ni mondo walem. Omiyo kamoro amora ma intiere, wakwayo ni mondo ibed mos mondo wami wengewa mondo wayud alam. Jehova Ruoth Nyasaye, wagoni erokamano e sabato mari maler miyie mondo wachop e hekalu mari Nyasach ng'wono. Wakwanore Jehova Ruoth Nyasaye johawi moloyo Jehova Ruoth Nyasaye ok en kuom dwaro marwa to en kuom ng'wono mari Jehova Ruoth Nyasaye. Emomiyo wachak wayudore ka odiochieng' ma kawuono. Wakwayi ni iwenwa ritowa mondo iketwa kare Jehova Ruoth Nyasaye. Kwadhi winjo sigana mamit ma ipangonwa odiochieng' ma kawuono, wakwayi ni mondo iyie imiwa winjo makare. Roho mari maler mad bed kodwa e nying Ruoth Kristo ma Jawar. Amen. Nyithindo kawuono wadwa puonjore sigana mamit mar ng'at moro e muma maniluongo ni Jona. Usewinjo Jona? Ehe, kiwinjo Jona to ang'o mobiro e pachi? Jomoko paro rech, jomoko paro ndalo adek. Koro weche thoth kwawinjo Jona to waparo gik mang'eny. Omiyo kawuono wadwa puonjore kuom Jona. Jona ne en wuod Amitai. Omiyo ndalo machon Nyasaye nowuoyo gi Jona nikech noneno ka richo nomedore e piny mar Nineve. Omiyo nowuoyo gi Jona, okono Jona ni Jona wuod Amitai, adwa ni mondo idhi Nineve mondo iyalnegi kata mondo ikwergi nimar richo margi osechopo e nyima. To Jona nobedo gi wich teko. Jona nowuok en koro ok odwa dhi Nineve to Nyasaye osekone ni mondo odhi Nineve. Nodwa dhi Tarshish odonj e yie. Kosedonjo e yie, koro ji mang'eny noidho yie to ji ne nigi mizigo mathoth ahinya omiyo gichako wuoth ne gidhi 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 ing'e ni yie bedo ei pi koro ji ne nigi mizigo mang'eny kaka Yona nodonjo adonja ei, ei yie ni i nindo otero Jona en nodhi odonjo piny kosedhi piny oyudo kamoro oninde maber nindo koro tere en oonge wasiwasi to gimoro notimore manobuogo jowuoth ahinya wang'eyo maber kaka i nam nigi weche mang'eny samoro apaka nyalo bedo omiyo apaka nobiro maduong' e nam nyithindo boseneno apaka apaka nobiro maduong' e nam apaka nochako tero yie koni gi koni koro yie ok nyal dhi maber asto ji nobedo gi luoro chunygi nodhi obedo maluor jomoko ne wondi gidhi tho koro giwacho niya wati wanatim nang'o koro wuon yie okonogi ni ji ogol mizigo mane gin godo mondo giwiti omiyo ji ka ji nogolo mizigo ma gin godo giwite ei pi ni samoro maybe yie nyalo bedo ni pek ahinya emomiyo koro apa, yie, apaka kobiro to nyalo pi nyalo donjo ei, ei yie ma yie nim koro giwito mizigo kaka ne giwito mizigo ma gidong' mayot apaka pod nitie yie dhi koni gi koni yie dhi koni gi koni aeto giwacho ni yawa to ok wagouru aneno ombulu ang'o manyalo bedo ni timore ato gichako go ombulu nyithindo dala kacha wago ombulu nang'o tik tak tu koro ne gichako go ombulu gigo ombulu to ka gigo ombulu ni e ombulu olwar kuom Jona to gipenjore ni yawa to Jona in inindo aninda in ok iluor kata ne kaka ji oluor ji osewito mizigo gi in ok iluor in inindo aninda in ng'a konwa kumiaye tidhi kanye omiyo Jona nokonogi ni an Jona to an ja-Hibrania omiyo aringo e nyim Nyasaye. Kane giwinjo ni Jona ringo e nyim Nyasaye to ne gibedo maluor. To kendo Jona nokonogi ni an alamo Nyasaye mangima, Nyasaye motimo ang'o? Mochweyo polo gi piny. Luoro nomakogi ne ging'eyo ni e Nyasaye mangima nikech ing'e ni ndalogo ji ne lamo nyiseche mopogore opogore to ne ging'eyo ni nitie Nyasaye achiel ma en Nyasaye mangima mochwe piny gi polo. Omiyo gin be ne gibedo gi luoro. Ne gipenjo Jona ni yawa to koro watim nang'o? To Jona nokonogi ni yawa an to koro witauru awita ei pi. Ato ne gimako Jona giwite ei pi. Ka gisewito Jona ei pi, nyithind upa nang'o manotimore? Rech maduong', rech maduong' nomuonyo Jona. Omiyo ka rech nosemuonyo Jona, yie nobedo gi kwe ma joka odhi mbele gi wuodhgi kuma ne gidhiye. To Jona ka nodonjo ei rech, Jona nonindo ei rech ndalo adi? Ndalo adek. Yawa nyithindo, pareuru ni Jona nitiere ei rech ndalo adek. Otieno godiochieng' en mana ei rech. Dong' mano hono kendo nongima. Omiyo ka nochopo odiochieng' mar adek, Nyasaye nowuoyo gi rech, ma rech nodhi mong'ogo Jona Nineve kuma nonego bed ni odhi yale. Omiyo nyithindo matindo, ang'o ma wapuonjore kuom sigana mar Jona? Wapuonjore niya, ok inyal ringo ne Nyasaye. Ok inyal ringo ne Nyasaye. Nyasaye kadwa ori, Nyasaye kadwa ni mondo iter ote kamoro, ok inyal ringo e mbele Nyasaye. Nyasaye biro manyi kamoro amora. Kendo kodwaro ni iter injili kamoro, obiro temo gi yore te ma kendo injili biro chopo kumodwaro. Mar ariyo, waneno niya, Nyasaye jang'uono. Pareuru ni Jona oringo, oringo e mbele Nyasaye, ok odwa dhi kuma Nyasaye ore. To Nyasaye notimone ng'uono ma kata mana i rech, obedo mangima ei rech ndalo adek odiochieng' gotieno. Ji adi manyalo bedo mangima ei rech e piny ma kawuono? Nyasaye notimo ng'uono kendo Nyasaye nong'iye gi wang' mar ng'uono ma Jona ok otho. Wach mwasomo kendo, wasomo niya, Nyasaye ohero jomamoko. Jona ka nodhi moyalo ne ji e piny mar Nineve, joka nolokore kendo nowinjo ote mar Nyasaye. Omiyo Nyasaye nong'uono negi. Wasomo ni Nyasaye jang'uono, ong'uono ne joge. Omiyo kata in nyathi ma iwinja, kopo ni isetimo richo, Nyasaye nyalo weyoni richoni kendo nyalo ng'uononi. Wach machielo mwasomo en niya, onego wabed nyithindo ma joluor. Ka jonyuol wuoyo kodi, iwinje nikech wich teko ok kony. Nikech Jona notamore dhi kuma Nyasaye ne dwa nodhiye, nobedo gi wich teko. Uneno ka rech nomuonye, to en mana ni Nyasaye notimo ne ng'uono. Omiyo ka Nyasaye dwa ni mondo wadhi kamoro, ka jokwedhe dwa ori kamoro ni dhi iyale, ka jopuonj mar nyithindo koni ni bed mose klas, winj awinja wach, kik ibed nyathi ma wiye tek. Omiyo kawuono, wadwa somo buk mar Isaya. Wadhi somo buk mar Isaya. Ka in gi muma mari yaw koda buk mar Isaya 6 wesne 8. Buk mar Isaya 6 wesne 8. Owacho niya, bang' mano ne awinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya, ere ng'ama daor? Koso ng'ano ma dibed jaotena? An to ne adwoko niya, era e, an ema mondo iora. Omiyo nyithindo adi madwa bedo kaka madwa bedo kaka Isaya, kaka Isaya nowacho ne, kaka Isaya noyie nokawo ote. Ka Nyasaye oluongi ni mondo iter wach, ibiro yie iwacho ni Nyasaye, anto era e, ora ora. Wabeduru nyithindo ma koyudo injili, kwayudo ler, wakel ler kuonde ma wantiere mondo Yesu oduog piyo. Nikech Yesu ok bi duogo piyo kapok injili odhi e pinje te. Akwayo ni mondo ubed gi sabato maber kendo Nyasaye ogwedhna uduto. Ma wuoyo kodu en Teacher Beryl. Teacher Beryl namba ne en 0724 140 958. Mano e namba na mar simu. Nyasaye ogwedhna uduto. Bye bye. God sent Jonah to Nineveh, but Jonah disobeyed. God sent ateng'a. Ahero chakinges na ndalo kaka ninges Hezekia, Jehova wuon oganda, oganda mohero ji te. Gimani mano mosiko emomiyo aheri apaki gi chunya duto. Ahero chakinges na ndalo kaka ninges Hezekia, Jehova wuon oganda, oganda mohero ji te. Gimani mano mosiko emomiyo aheri apaki gi chunya duto. Miya duto apak Jehova manogola e richo. Jehova to kingi ajuoga mang'ongo mane pok adwaro yudo. Adwaro pako jadolo maratari. Donge koso lwedo omiyo dhiang' gwonyore mana gi lewe. Wancho dana donge ichweyowa gi kido mari iwuon. Emomiyo kano paro ni pando rumo wan koka dwaro pako jawar. Jehova to kingi iroma paka, Hosana to kingi iroma denga. Yaye jadolo wedona maneno kedo na kane wasigo luora. Tembe duto nakadho badho duto nageng'o dakuwe apak jawar. Yaye jadolo wedona maneno kedo na kane wasigo luora. Tembe duto nakadho badho duto nageng'o dakuwe apak jawar. Jehova to kingi iroma paka, Hosana to kingi iroma denga. Yaye jadolo wedona maneno kedo na kane wasigo luora. Tembe duto nakadho badho duto nageng'o dakuwe apak jawar. Yaye jadolo wedona maneno kedo na kane wasigo luora. Tembe duto nakadho badho duto nageng'o dakuwe apak jawar. Ahero chakinges na ndalo kaka ninges Hezekia, Jehova wuon oganda, oganda mohero ji te. Gimani mano mosiko emomiyo aheri apaki gi chunya duto. Ahero chakinges na ndalo kaka ninges Hezekia, Jehova wuon oganda, oganda mohero ji te. Gimani mano mosiko emomiyo aheri apaki gi chunya duto. Osimbo na mar dhahabu okanyna, abiro yudo chieng' locho mano singo singo man gi nengo man gombongne. Keda keda yaye jahera kik ing'i chien ibiro bedo kachilu, to then dheu odhen dheu to ok enodonji. Osimbo na mar dhahabu okanyna, abiro yudo chieng' locho mano singo singo man gi nengo man gombongne. Keda keda yaye jahera kik ing'i chien ibiro bedo kachilu, to then dheu odhen dheu to ok enodonji. Awero hera mar Nyasaye, momiyo angima kendo achoro lwanda mondo anyis piny duto ni ong'won Nyasaye to ng'won, kata richo nakwar kare moto osesingo ni enowena, nikech ng'wonone ogundho kendo herane loyo lemocho. Awero hera mar Nyasaye, momiyo angima kendo achoro lwanda mondo anyis piny duto ni ong'won Nyasaye to ng'won, kata richo nakwar kare moto osesingo ni enowena, nikech ng'wonone ogundho kendo herane loyo lemocho. Herane, ng'wonone osiko manyaka chieng', mano kaka nonyiso herane kanogolo wuode ma miderma mondo othone an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero en kata gik manie piny onge hera wuoro. manyaka chien. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Mano hera maduong' manade, momiyo oluongowa nyithinde, emomiyo pinyni ok ong'ewa ngang', nikech okia Nyasaye. Watemuru wabed machal kode, nikech Nyasaye to en hera. Ng'ato ka ng'ato mogeno kuome chuth, nonyis hera Nyasaye. Mano hera maduong' manade, momiyo oluongowa nyithinde, emomiyo pinyni ok ong'ewa ngang', nikech okia Nyasaye. Watemuru wabed machal kode, nikech Nyasaye to en hera. Ng'ato ka ng'ato mogeno kuome chuth, nonyis hera Nyasaye. Herane, ng'wonone, osiko manyaka chieng'. Mano kaka nonyiso herane, kanogolo wuode ma miderma, mondo otho ni an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Herane, ng'wonone, osiko manyaka chieng'. Mano kaka nonyiso herane, kanogolo wuode ma miderma, mondo otho ni an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Herane, ng'wonone, osiko manyaka chieng'. Mano kaka nonyiso herane, kanogolo wuode ma miderma, mondo otho ni an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Herane, ng'wonone, osiko manyaka chieng'. Mano kaka nonyiso herane, kanogolo wuode ma miderma, mondo otho ni an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Herane, ng'wonone, osiko manyaka chieng'. Mano kaka nonyiso herane, kanogolo wuode ma miderma, mondo otho ni an jaricho ayud ngima manyaka chieng'. Jogo mohero piny kata gik manie piny onge hera wuoro. Nani wa kushaidikiana nawe Bwana? Mungu umetamalaki enzini, utukufu wako umetenda kote, mataifa yote ya kufahamu. Umetenda makuu mema Bwana, nani wa kulinganishwa nawe El Shaddai? Umbali huu tulipo, mkono wako ungetuachilia tungeangamia. Nani wa kushaidikiana nawe Bwana? Mungu umetamalaki enzini, utukufu wako umetenda kote, mataifa yote ya kufahamu. Umetenda makuu mema Bwana, nani wa kulinganishwa nawe El Shaddai? Umbali huu tulipo, mkono wako ungetuachilia tungeangamia. Walioyapanga mabaya, Mungu umeyapangua Bwana. Jamaa zote kuniangusha, hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, nimenawiri, na Macho yangu yako kwako Bwana, uliye msaada wangu, unipaye nguvu kusimama, tegemeo langu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ukatika Bwana. Bwana ndiye kinga yangu, msaada ulo karibu. Macho yangu yako kwako Bwana, uliye msaada wangu, unipaye nguvu kusimama, tegemeo langu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ukatika Bwana. Bwana ndiye kinga yangu, msaada ulo karibu. Waloyapanga mabaya kwangu, umeyapangua Bwana. Njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Waloyapanga mabaya kwangu, umeyapangua Bwana. Njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Waloyapanga mabaya kwangu, umeyapangua Bwana. Njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Waloyapanga mabaya kwangu, umeyapangua Bwana. Njama zote kuniangusha hazikuzaa matunda. Umenifunika Bwana, ninanawiri, ndani yako nina furaha moyoni mwangu. Mimi ni mwana wa kifalme, adui hana mamlaka kwangu. Nitie kiwango mar pesa ma kigolo to shida ni rumo mara moja. Awino ok inyal elewa. Nadwa mana timo gimoro mondo abed star. Gir music ni otera mbele mondo fadhi onena ka wuoyo e odni. Nomiya mana lo ka joka chuoga manotho riemba ne ok anyal nyuol. Pamela bololoro ni room momaye nyaka simu. An Obondo, owadu mar ng'ina Hasi. Ne, wuok e. Kwere mag Gor Mahia, gonyuru, gonyuru nyathini. Ati Prince oduogo. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mwabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi ma nyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti famili mare. Tudri koda an James Rabala Kwasi Rajabu Owadga Chieng. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Okinyi malerni Nyasaye omiyowa kinde kendo wan gi Pastor Falex Okeyo madwa miyowa wach Nyasaye. Bi machiegni wawinjane wach Nyasaye. Wagone Nyasaye erokamano nikech sabato ma kawuono osiepega manenowa kamoro amora ma untie machiegni e Injili ngima sabato ma kawuono. Jayalo man kodi en jayalo Falex Okeyo malemo e kanisa ma Jericho Nairobi. Walem. Wuod Nyasaye yie mondo iwuo kodwa e sabato ni ka nyingi yudo duong' e nying Kristo ma jawarwa. Amen. Osiepega, wabiro mondo warom kodu e sabato maberni kwakelo weche mabeyo mayudore e Biblos Injili ngima gi dhok machielo. Kendo kawuono to wach maduong' magombo nawuoye kodi wacho niya, jalimbe maber pod nitie. Jalimbe maber pod nitie. Tiende ni osiepega, welo malimo ji ng'eny kendo ji mabiro mondo omos ji e kinde ka kinde bende ng'eny. To achiel kata ariyo moko ema beyo kende, kendo mago kende ema nyalo miyi duogo chunyi ka chunyi olor. Kendo samoro Ginyalo miyi geno ka geno orumo. Omiyo abiro mondo aparni ni jalimbe maber pod nitie. Jalo manyalo romo kodi e kinde ma piny tek kata kinde ma piny rach nitie, pok odho kendo pod oyudore. Samoro nyalo mana deko kapok obiro, to kata kamano onyalo biro seche mowinjore. Ng'i koda buk mar Chakruok sura ne 18 wesne 1. Waringe mos kwafwenyo weche moko madongo, wabiro ringo kanyo kasto wakwenyo wes moko to watieko wach Jehova Nyasaye. Biblos wacho niya, ni Nyasaye nofwenyore ne Abraham godhiambo kobet e dhorangaye e tie tipo mar Mamre. Osiepena, agombo mondo ikwanye weche moko. Ni chieng' moro godhiambo ka Abraham obet e tie chiel madalane, oyueyo ka chieng' dhi kama koro chopo e gikone, to oneno ka welo moko sieko adek kuomgi. To ng'iyogi to gimoro chando pache ni magi to welo machalo nade. To kong'iyogi kamano to fwenyo niya, ok gin ji machal gi joma kawaida. Omiyo orwakogi e dalane, onyisogi niya, donjuru uywe nikech en midhiambo, wamiye pi moro mondo imodhi, nikech e kitgi gi timbegi onge kinde moro amora ma wendo ne nyalo biro kasto wendono dok ma ok ochamo gimoro. Agombo mondo iwinj gini madonjo ni maloyo jaluo mawinja ni e kitwa kod timbewa kaka joluo nong'ere ni onge wendo moro amora mane nyalo kadho kendo nyalo wuok e dalani ma ok ong'ulo law gi dholuo, tiende niya, nyaka noyudie gimoro ocham. Mane kido mane Abraham kaachiel kod jodalane ne ni godo. Ne ging'eyo ni samoro kamoro ma ji obiro kendo ochopo e dalagi, nyaka giwe dhogi, nyaka giyudie gimoro matin, nyaka gichiem. Mano e ngima mane gidago. To chieng' moro achiel godhiambo ka piny chomo koikmore, to jal moro nosieko welo moko adek ochopo ka gisewuotho nikech ne onge mitoka mane idho. Bende apiko mane ji ringo godo ne onge, ndiga mane nyalo riembo be ne onge, omiyo tielo ni ema nyaka niwuoth godo ka ji dhi kamoro kamoro. Kendo kane gichopo to Abraham kong'iyogi to neno jok moko mopogore. To agombo ni kwany ni nyathi Nyasaye. Chien kacha e sura 15 noyudore ka malaik nobiro kendo Nyasaye nonyiso Abraham nobiro miye nyathi ma jaode Sara ema ne nyuol. Omiyo Abraham ne ng'iyo ndalo mane nyathine nyuolie. Kendo sa ka sa mane jomoko lime kamano, to nyaka pache ne bed niya, samoro welogi obiro mondo okel weche mabeyo. To abiro mondo apar ni e sabato niya, jalimbe maber pod ngima, pod entie, onyalo biro e sa asaya. Omiyo ka nobiro to oyudo ka jogo obet kamano, to nikech Abraham ne en jaduong' manong'eyo ni chiemo nyaka bedie e dala. Abraham ne jaduong' manong'eyo niya, mogo nyaka yudre adita, jachiaye nyaka bedi, alot nyaka bedi. En gi chir mar nyiso Sara niya, jaoda, agombo mondo idhi e jikon, losie ni welo gi gimoro matin mondo gicham. To Sara kowinjo wechegi, to dhi piyo piyo to keto pi mogo, kendo keto pi kuon e dapi, kendo gichako loso gi wuoyi matin mane ng'iyo jamni, bende oseore kacha mondo olos gik moko. Tagombo mondo afwenyni niya jalemo, ni e kinde ma wechegi duto oserumo, kendo welo osemi chiemo, to eka malaika wacho weche moko madongo mondiki e sura 19 wes 14 ni to be nitie gimoro matek ne Jehova Nyasaye? Be nitie gimoro matek ma Nyasaye ok nyal timo? Be nitie gimoro matek ma jalimbe maber ok nyal chopo, ma kata ngima tek kaka otekno, kata weche ok losre kaka giparoneno, to jalimbe ni kolimi e sabato machalo kawuono, jalimbe ni kowuotho kodi e kor juma ka, kendo kochiko kodi pache tir, to gigi duto chopo. Nikech ang'o? Aneno kondik niya, nonji penjo Abraham ni Abraham, Sara chiegi ni kanye? Nikech ang'o? Idwa mondo nyisgi weche moko mabeyo ka gin kanyakla kaka familia. Ing'e nitie seche moko ma wiyi wil gi jaodi kama entiere. Bende seche moko iwuotho kendi ma wiyi wil ni nisekendo kata nosekendi. Tagombo mondo afwenyni niya, Abraham ofwenyo ni jaode nitie kendo oluonge sama malaika luongogi nikech weche adek nyaka timre. Nachiel, nyaka gi reveal ne weche mabeyogo ka gin kanyakla. Nyaka nyisgi weche ma malaika okelo nikech jalimbe maber oselimogi kendo ok olimogi ka piny chieng' pod rieny to limogi ka piny chomo kama koro chopo e midhiambo. To kowinjo wechegi duto to wachne niya, kiny higa manyien e sama chal kama wanaduogi kendo Sara ne mak ich. Jolemo, ang'o machando chunyi momiyo kawuono pachi owuok kuom jalimbe maberni? Ang'o machando chunyi momiyo ka ngima odhiri michopo e kor chiel tineno ka jalimbe maber onge kendo inyalo wuotho koni gi koni mondo imanyie paro kuom jomoko? Bende samoro gimoro wuondi niya, nosiepegi ma in godo go ema nyalo konyi. Samoro be gimoro wuondi niya, ni jodalau mosiko kodigo nyalo konyi. Samoro gimoro nyisi niya, ni pesa matin ma in godo go nyalo konyi. Samoro be gimoro wuondi niya, tich mitimono ema nyalo konyi. Tabiro mondo anyisi niya, Jal manyalo chung' kodi, manyalo wuotho kodi, manyalo timoni maber, en jalimbe maber. Nyinge iluongo ni Yesu ma ja-Nazareth. Wafwenyo ni ya nyathi Nyasaye. Nobiro ne jomoko e Biblos ka, kendo ondiko e buk mar Samuel mokwongo, sura ne achiel ka nyako moro odhi mondo orom kod Nyasaye e hekalu chieng' Sabato, mana ka gitieko lemo to dong' kende. To dhi to wacho niya, chunya nigi lit nikech aonge kod nyathi. Kendo adwa mondo achiem Nyasaye tir gi wang'a, nikech ang'e ni en e jalimbe ma kolima to weche duto beyo. Omiyo ndik niya, ni Ana ma nyar Fanuel nodong' kende e hekalu ka ji otieko lemo to chiwo Nyasaye tir to wacho niya, jaduong' ang'eyo ni jalimbe manyalo lima kawuono, manyalo miya nyathi madwaroni, manyalo timona maber chutho en in. Onyise ni a Jehova Nyasaye, ka in itimna maber kendo in imiya nyathi ma wuowi to naduog e hekaluni kendo nagoni erokamano. Ang'eyo gimoro nyithi Nyasaye, ni jalimbeno nolimo Ana, kendo Ana ma nyar Fanuel nomako ich monyuolo nyathi miluongo ni Samuel. Samuel no kisomo Biblos mari maber tibiro yudo kofwenyo niya ni ruodhi duto mag Israel en ema noketonegi lwedo e kindeno mane gibedo ruodhi. Nikech ang'o? Jalimbe nolimo min gi e thuolo mowinjore kendo min gi nonyuolo wuowi, wuowi motiyo ne Jehova Nyasaye. Winja Jakristo mawinja kawuono, bed ni ilemo kawuono, bed ni ok ilem, gima duong' ma winji niya ni jalimbe maberni limo ji duto irrespective of kamoro amora miaye, irrespective of your background, jalimbe ni limo ji e thuolo mowinjore. Awacho ni nyinge iluongo ni Yesu maka Nyasaye. Wafwenyo ndike e Muma manyien, nikech Muma machon aselero ni ji ariyo mano romo gi jalimbe ni kendo ngimagi nok ochalo makano kamano kendo ngimagi nolokore nikech jalimbe maber nolimogi. Ondike e buk mar Johana sura ne 5. Johana Injili sura ne 5 ondikie wach moro ma jalimbe moro nolimo ji kendo en to Biblos ondiko niya ni chieng' Sabato moro gokinyi ka nochopo to Yesu ne wuotho kendo nikech ne en jalimbe maber kamano nosudo to chopo kamoro mane nitie jotuo mane osebedo matuo kendo Biblos ondiko niya jotuo ne ni kanyo mopogore opogore, ne nitie jodhoho, jo malaria, jo ukimwi ni kanyo, jo kansa ne ni kacha, jo diabetes ne kacha, jo pressure ne ni kanyo. Ng'ato ka ng'ato ne nigi tuo mopogore opogore. To chieng' moro Sabato, jalimbe maber nolimogi gokinyino kendo romo gi jal moro mosebedo matuo kuom higni 38. Biblos nondiko niya ni jali nosebedo matuo kuom higni 38, sura ne 5 wes 5 mar buk mar Johana. To Yesu kobiro gokinyi to penje niya, igombo mondo ochangi koso? To gima biro e pach jali en niya, asebedo matuo kuom higa malach, ji biro ka donja adonja, gichango gidhi adhiya, ji biro ka koth goya chieng' chama, piny chalne kama ira, ang'iyo gi tuonani kendo kama antie e migawoni, ang'iyogo nikech ang'o? Mae kama condition mar ngima oseketa, kendo ngima kawuono oketa kamoro ma ok anyal sudo. Abedo ka gigeno niya, chieng' moro achiel nayudie teko nikech tekone noserumo. Chieng' moro achiel nayudie jal moro mane ting'a kendo bola pi nikech ng'ama bola onge, wedega duto noseringo. Tamor ni osiepega, chieng' Sabato gokinyi jalimbe maber nolime to Biblia osendiko niya ni Yesu nobiro chieng' Sabato gokinyi to penje niya, be igombo mondo ochangi? To nikech en dhano kaka in kod an, owachonegi niya, jodalawa, asetemo ndi, asenyagora mondo adonji e pini to ok anyal donjo nikech kagombo nadonji to ng'at machielo kuongona. Question manopenje ok nopenje niya be idwa donjo e pi, nopenje ni idwa mondo ochangi koso. To nikech ong'iyo ngimane kaka chalo, ong'iyo chandruok kod pekne kaka chalo, owacho niya asetemo kinde mang'eny to ok anyal donjo nikech katemo nadonji to ng'ato kuongona. To Yesu nyise niya ni amalo, kaw piendi mondo iwuothi. Nikech ang'o? Jalimbe maber osebiro, dwa mondo olok ngimane kendo. Jalimbe maber osebiro, dwa mondo omiya different story. Agombo mondo anyisi niya jalemo, tuo motuoyino kendo chandruok misekadheno is just a stepping stone ne ngimani makiny. Jehova Nyasaye makelonu okinyini en jal maloko sigana, en jalimbe ma kobiro to tuo manoketie kitandano ichango kuom teko mar Nyasaye. Chandruok mane in godo ka rumo nikech Nyasaye osebire. Midekre kod kionko mane omaki lokore. Nyithindo mane osebedo kod pek e ngimani nyaka ngimagi lokre nikech ang'o? Jalimbe maber osebiro. En kobiro to gik moko duto te lokore upside down. Akia ni be iwinjo gima awacho ni jalimbe maber kobiro to en gik moko ok chalre. Omera kane inindo e kitanda mar midekre nyaka ichungi, kane in gi pek mar ngima pekno nyaka lokre, kendo ka wede nosewigi osewil kodi nyaka gipari. Omera ka kama nong'eyigo cha noserumo, nyaka gibedie machielo ma gipari nikech ang'o? Jalimbe maber nosebiro. Biblia osendiko niya ni bang' ka yali owuok kendo osewinjo ka jaduong' owuoyo kode to kawo piene to chako wuotho, to chieng'no ne en chieng' Sabato. To nitie jok moko ma nyaka ketie weche moko e diere kanyo, to moko penjo ni omera, be ing'e ni kawuono Sabato? Ang'o miwuotho gi gigi? To wachonegi niya, jodalawa en be ni en sabato kata ok sabato to akia. Bende gima otimorena bende akia. Gima ang'eyo niya, jalimbe moro nolima gokinyi sabato kawuono. Jalimbeno nonyisa niya, akaw pienda mondo awuothi. Mano e gima atimo nikech jalimbe nogola e pekna. Apano paronegi ni osiepega, un muwuoyo kawuono ni uwuoyo nikech ok ukadhe mwasekadhe. Pok ubedo matuo kaka asebedo matuo. Be ukia kaka chieng' osechama kama natuoyeno? Ukia koth mosegoya? Ukia pek masekadhe? Ukia jaro mosejara godo? Ukia gik moko duto masekadhe? Tamor niya, ni kata bed nakadhe mago duto, to jal moro miluongo ni Yesu masibuor ma dhood Juda, jal ma ja Nazareth, jal machango tuoche, jal malolo stori mag ji bede mopogore, noromo koda Sabato gokinyi to nyisa niya, ting' piendi mondo iwuothi. Osiepega, ang'o makeloni kawuono ni jalimbe maber pod nitie? En jalno mabiro ka gik moko te oserumo. En jalno mabiro ka weche osekethore. En jalno mabiro ka piny omoko kodi. En jalno mabiro ka gimodong' ji wacho niya, warito thone, warito nduche, nikech tuo momakeno ok enobed mangima. To jalni kobiro iluonge ni Yesu, kowacho gimoro to gimoro nyaka timre. Ok iya parni, nondiki e buk mar Luka niya, chieng' moro achiel jopuonjrene wigi nowil ni entie, kendo jopuonjrene nodonjo e yie moro matin. To e thuolo mane giringo e yieni, apaka moro nogogi matin. Ok apaka maduong' ahinya, ne en aena moro mathis mabuogo chunygi, manyisogi ni ok inyal geno kuom tekoni mar ringruogni. To ka apakano notuomogi matin, to ne gibedo kod kiondgo kod chandruok, kendo ne gichako tuomo pi ka giolo gole gole e yie mane gintie to giolo oko. Pachgi nochandore nikech ngima nochopo e kind akuru kod asumbi. Ne gikia ne githo sa adi. To osiepega agombo ni fwenye niya, ni kare jalimbe maber ne ni kodgi e yie kacha. Noyudo nindo teno wiye ka gi kidi moro matin, kendo pilo moro manoyudo machalo kidi noketo e wiye oyweyo. Japuonjrene moro paro niya, jalimbe moro ne wan godo ka, nolimowa, noyalonwa injili moro oko kocha cha, wan kode e yieni. To dhi to nyise niya, jaduong', be ineno ka wachopo kama wangi mwarume? Be ineno ka paka nitie kowa koso ok ine? To kochungo to pacha moro matin kaka jayalo wacho niya, ni nokungo mokwongo oriere chutho, nikech ong'iyo kaka piny omako jogie, oneno ka genogi oserumo. Taneno ka jalimbe maber olimbo e sa ma ji nie yie, kama yie ochomo kama nime, to ok ochandore gi weche mang'eny, nikech ong'eyo niya, en kod teko mar chungo apaka kod yembe duto. To wacho wach achiel, gi kizungu ondike mamit niya, ni peace be still. Te nowacho ni mondo yamo okwe. To Biblos nondiko niya, mana kaka notieko wuoyono, e kaka yamo nokwe moling' ti. Eka jopuonjre mane nie yie fwenyo niya, kare gin gi jalimbe maber. Wanyisi osiepega ni e sabatoni ka ngima ochopo kama ochopena, ochumi oidho kodi ma pesani ma in go ok nyal timo gimoro, nitie jalimbe maber. En kobiro to oloso gik matindo bedo madongo. Bende agombo mondo ifwenye niya, e kinde ma nyithindi ochopo kamoro, ma ngima odhirogi kamoro, kendo kawuono gidonji e mer, ma kong'o gimadho ke gimoro ma ok inyal wachi, jalimbe maber ma kobiro to kolimogi, to kong'ono giwuoke kendo gibedo dhano. We apar ni mama, dichuo misebedo godo, machandi okinyi gotieno no, ma ok inyal yweyo, kawe itere ir jalimbe maber, ok inyal konye nikech idhi kajuoga. Ng'ene litna ni nyaka jolemo kawuono chiwo kajuoga, nikech gipano ajuokego biro konyogi. Mago ok nyali. Gima konyo en gimoro achiel. Osiepna mawuoyo kuome ni iluonge ni Yesu ma Kayuda, jalimbe manolimo Ana moloko ngech Ana manosenyier moyudo nyathi, jalimbe manolimo Sara ma kata kamano Sara manone ka dhako ma ok nyal nyuol nonyuolo nyathi, jalimbe manolimo jalno manosetuore kuom higni 38 manoyudo chang. To apar ni nondikie Biblos kaniya ni kata jako moro mane iye osechwer kuom higni 12 be kanoromo godo iye nochung'. Nikech ang'o? Jalimbe maber pod nitie, oloko sigana mar dhano. Kendo kawuono mwan e sabatoni, sigandi nyalo lokore ma bed gimoro ma ji okia. Nikech ang'o? Iyie mondo jalimbe maber, Yesu ma ka Nyasaye, orom kodi. Iyie mondo jalimbe maber, sibuor mar dhood joka Yuda, ochung' kendo olochni. Iyie mondo jalimbe maber, Osana, obed kodi. Nikech ang'o? En jal ma kochopo, en jal ma kokawi, to nengoni manyoro cha ok winji, kendo timbe mane ji ong'eyo ka, kawuono ji okia. Nikech ang'o? He is a man who changes the stories of people. En dhano no maloko sigana mar dhano, kendo ng'ato ang'ata manoromo go anyisi ne ok owe machal kamano kendo. Kaparni Daudi ma ka Jesse ne tin, omera noromo kode ka nokwa jamb wuon-gi kendo noyudo teko mane ok yudre. Waparni ni kata mana Samson wuod Manoa bang' ka wang'e nosegol oko kendo tekone norumo kamano, Jehova noromo kode nomiye teko kendo. Donge ondikna Biblos ni kata mana nyakwar joka Jonathan ma nyakwar Saulo manodong' ka piny nojwang'o kendo onge ng'ama ne wuoyo kuome noromo kode. To jal maber mamiyo wach miluongo niya ni jalimbe maber po nitie nolimo. Kendo awinjo ka Daudi penjo niya, be nitie ng'ato moro ma pod odong' mondo atimne ng'wono ka Daudi kaka Jonathan ka kuom ng'wono mane wuon-gi otimona. Osiepega wa apar ni gimoro amora mane itimo nyoro nikech dwaro mar Nyasaye, Jehova no nyaka lokni e dhoch nikech en jalimbe maber. Abiro mondo aparni jalimbe maber po nitie. Kawe kawuono ni, yie iwuoth kode, yie irwake e odi, yie idag kode kar tichni, yie itim gik moko duto ka jalimbe maber nie ot, nikech jalno iluongo ni Yesu. Wapar ni osiepena ni jalni kirwake e ngimani to ngimani nyaka lokre. Kirwake e dalani, dalani nyaka lokre. Kirwake e kanisau, kanisano nyaka bede mopogore. Kirwake e wede kod osiepe, nyaka gibede mopogore. Yie ikaw jalimbe maber, Yesu ma ja Nazareth, to ngimani nyaka lokre. Mano e wach makeloni ni jalimbe maber po nitie, yie irwake. Ochung' e dhoot, openjo niya, be nitie ng'at moro ma diyie mondo adonje mondo akawe abed kode? Kiikori mar kawe, to aa malo mondo walem. Wuod Nyasaye, wagoni erokamano. Yie mondo ifwenynwa ni jalimbe maber ma in Yesu pod intie. Ilimowa e kinde mowinjore, itimonwa madongo. Romna gi nyathini mosebet matuo kuom higni mang'enygi. Romna gi nyathini moseywak okinyi kod otienoni. Romna gi nyathini makadhi e pek mar ngima. Romna kod wuodi mamer kod njawo mag piny odonjo iregi. Lok ngimagi gibed magi, nikech in jalimbe maber pod intie. Kawa waduto wabed magi e sabatoni, kendo gweth mari nosting'wa kanyakla. Kibedo Nyasachwa to wabedo nyithindi. Winj ywakwa gi e polo malo, ilimwa kaka jalimbe maber, itimnwa maber kiloko sigandwa mondo wabed nyithindi ndalo duto. Wasayo kuom yie e nying Kristo ma Jawarwa. Amen. Ma wuoyo kodu en jayalo Felix Okeyo. Kigombo mondo walem kodi, nyalo yuda e namba mara 0727 175 540. 0 7 2 7 1 5 5 4 0 kata namba machielo 0 7 3 4 4 1 1 5 9 6. Nyasaye mad gwedhu, Nyasaye mad ritu, yie mondo jalimbe maber odonji e ngimani e nying Kristo ma Jawar. Amen. Erokamano ahinya kuom kete wang' jowi mar Ramogi TV chakre ne wachak chenro mar Injili Ngima saa achiel nyaka sani. Adwa goni erokamano nikech wasegwedhore ahinya okinyi sabato ma Nyasaye omiyowa kindeni. Kendo adwa gone erokamano ahinya Elder Gordon Okumu kod Elder Moses kuom nononwa ndiko sabato okinyi ni. Adwa gone erokamano maduong' Pastor Falex kuom miyowa sermon okinyi malerni. Adwa gone japuonj mar nyithindo erokamano maduong' kuom miyowa children sermon okinyi ni. Kendo adwa goni in erokamano maduong' janeno kod jawinjo mar Injili Ngima. Nyaka warom sabato manyien. Happy, happy Sabbath. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu, kimboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu. Mungu ni mmoja, hii dunia nampenda, namwamini, namzungumzia Mungu mmoja yule wa upendo, kwa pamoja twasifu jina lake. Ndiye Yesu mwenye jina kuu, heshima mamlaka vimabegani mwake, kwa uweza na nguvu, mtawala wa vyote, ndiyo maana twamsifu. Na hapa tulipokatuweka Mungu, tusingefika hapa bila yeye. ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu. Iwe ni shida na magonjwa, kiuma moyo hutibu, tasiwezi kueleza mazuri ya huyu Yesu. Tunalindwa, tunapendwa, tufurahi, anatupenda, ni mzuri huyu Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Iyo maana twakusifu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Iyo maana twakusifu. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu. Wawinjo magdala Sayun duto Weche wawinjo. dala Sayun duto wawinjo, mago ma wenge pok oneno, paro pok oparo Yesu oiko. Masira kata temruok onge. Onge dala, temruok onge dala, sulwe koda dwe be onge dala, Yesu tayari mapile dala, wagombo donjo dala, dala ma Yesu osingo, kama olosine wan, ka waseloyo richo, wagombo donjo dala, dala ma Yesu osingo, kama olosine wan, ka waseloyo richo. Wawinjo magdala Sayun duto Weche wawinjo. dala Sayun duto wawinjo, mago ma wenge pok oneno, paro pok oparo Yesu oiko. Masira kata temruok onge. Onge dala, temruok onge dala, sulwe koda dwe be onge dala, Yesu tayari mapile dala, wagombo donjo dala, dala ma Yesu osingo, kama olosine wan, ka waseloyo richo, wagombo donjo dala, dala ma Yesu osingo, kama olosine wan, ka waseloyo richo. Dhorange yende ok lor kodiochieng' to otieno bende onge kuno, hekalu onge dalano, Nyasaye kod Nyarombo hekalu mare. Onge dini mag piny nowuoth e ler mar dalano maler, nowuoth e ler mar dalano. Ka wachopo dala maler, pi wenge duto Magi e joga ma yande oloyo Magi joga Yesu Kristo norwakwa. Awawero wende mag locho, malaike duto nochiki itgi. Kiwenge bende enoywenwa. Polo dala, pi wenge noywenwa. Siku kata miero onge dala, hera enobed e polo dala. Chunguru wagi dala, dala ma Yesu osingo. Kawaseloyo richo, wadonj e mor mosiko. Chunguru wadhi dala, dala ma Yesu osingo. Kawaseloyo richo, wadonj e mor mosiko. Magi e joga ma yande oloyo Magi joga Yesu Kristo norwakwa. Awawero wende mag locho, malaike duto nochiki itgi. Kiwenge bende enoywenwa. Polo dala, pi wenge noywenwa. Siku kata miero onge dala, hera enobed e polo dala. Chunguru wadhi dala, dala ma Yesu osingo. Kawaseloyo richo, wadonj e mor mosiko. Chunguru wadhi dala, dala ma Yesu osingo. Kawaseloyo richo, wadonj e mor mosiko. Dhorangeye ne ok lor godiechieng' to otieno bende onge kuno. Hekalu onge dalano, Nyasaye kod Nyarombo hekalu mare. Ogendini mag piny nowuoth e ler mar dalano maler, nowuoth e ler mar dalano. Ka wachopo dala maler, pi wenge duto enoywenwa. Siso oloya gi dala, an agombo dala. Dhorangeye ne ok lor godiechieng' to otieno bende onge kuno. Hekalu onge dalano, Nyasaye kod Nyarombo hekalu mare. Ogendini mag piny nowuoth e ler mar dalano maler, nowuoth e ler mar dalano. Ka wachopo dala maler, pi wenge duto enoywenwa. Siso oloya gi dala, an agombo dala. Dhorangeye ne ok lor godiechieng' to otieno bende onge kuno. Hekalu onge dalano, Nyasaye kod Nyarombo hekalu mare. Ogendini mag piny nowuoth e ler mar dalano maler, nowuoth e ler mar dalano. Ka wachopo dala maler, pi wenge duto enoywenwa. Siso oloya gi dala, an agombo dala. Dhorangeye ne ok lor godiechieng' to otieno bende onge kuno. Hekalu onge dalano, Nyasaye kod Nyarombo hekalu mare. Ogendini mag piny nowuoth